Koya kadh nam chumbi ateri nyaka e kaunti ma Migori. Nyakwar Mgajwang' jotije ma Kojolo e kaunti ma Migori dwaro ni mondo piny owacho mar kaunti no ochulgi osachgi ma giwacho ni osedeko kuom dweche 6. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler kotenore kod wachno. Jotijegi ma Kojolo ka otele kod jakom margi Jacob Nyambu mane olimo apises mag piny owacho mar kaunti ma Migori ne okwayo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro ochulgi osachgi mar dweche 6 ka odiechieng' ma kiny koro pok orumo. Agombo ni kaber to mondo chulgi. Wawek siko bendho pile pile eka dichulgi. Muma ni jatich to ber gi musache. Kata otin maromo nade, jatich to ber gi musache. Msara ok wayudi, kar yudo msara to arrears ema ichulowa. Koro ok wang'e ni to wan jotich makanye. Ka onge misara to nyaka chieng' machulwa koka wadok e tich. Jotijegi ma Kojolo wacho ni lewo mar osarani koro oseketgi e ngima matek, wani thothgi kata nyithindgi ok nyal dhi skul makare. Dweche 6 teje ka ipango ot, school fee dwaro, nyithindo bende dwaro, chiemo bende dwarore. So tuko na shida, school fees, watoto wako kwa nyumba na sisi tuko na shida. Giywak ni moko kuomgi be nyaka sani ok nyal kata mana chulo omenda mag utego ma bende gipango, ka bende kata mana omenda ma onego gichul mana kumano mar thieth be koro ok ginyal chulo. Na kadi zetu za NHIF hatulipiwi kwa hospitali. Tunaenda hospitali kama tumeugua, tunaambiwa hakuna kadi, hatujalipiwa pesa. Ne ochul dweche 3, sani dweche ochako medore mobedo 6. Bende jotijegi dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori ka oyie to koro ndikgi ka giwacho moko kuomgi koro osetiyo ka jotijego ma Kojolo kuom higni mathoth. Jomoko nochako e ndalo municipality nyaka kawuono, kendo pod waserve ka kaka casuals. Jomoko e ti ka gin casuals. Giwinjo matek, gin gi garama. Garama mar maisha kende ni malo. Koyie to chul dweche 6 mantiere gi. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori ne oa ni chenro mag chulo osara mag jotijegi koro dhi nyime ka gope duto ichulo e giko mar dweni. Apisa maduong' e migawo mar omenda e kaunti ma Migori John Achuora wach ne giyudo ka tend gavana machon Okoth Obado ok nochulo jotijegi osara mag dweche buora ka bende kaka piny owacho mar kaunti ma Migori ma otele kod Ochilo Yako gisetemo chulo gopegi. Owacho ni dwe mar 3 mar higani ne gichulo gope mathoth ka bende modong' koro idhi chul e giko mar dweni. George Juma, Ramogi TV, Migori.